To rowere ok oyie kodu. Ma be kidwa winjo moko to nitiere jong'anyo moko mane wuoyo Kisumu kawacho ni kanisa ok giyiego. Iwinj ane kaka ne giwacho jong'anyo mane wuoyo Kisumu. I'm out here protesting today because I think we've had enough of Ruto's lies. The church is taking their side and we're done with it. We're tired. Tunasema Ruto atoke. That's Iwinjo kaka giwacho ni kanisa kawo nyakonchiel kendo giol. Mae wach mwase goye mbaka ka an wendoni ka kinde mopogore opogore ni ni adiera nitie makende ni bad kanisa konchiel and ase emphasize wachno kinde ka kinde ni ok en kanisa jumla to en bad kanisa konchiel. Waonge kiawa ni bad kanisa konchiel osebedo achiel kama kod sirikal makoro sani ni kowuok mana ka wadhi e yiero ma giungore konchiel ma ginywako sirikal ma kawuono ni ma ka sirikal ni odonjo e otelo to giwacho ni mano sirikandwa. Trevor, agombo ni jo Kenya kata onagi mwawuoyogo kawuono ng'e ni nitie bath kanisa komachielo mosechung' tesre kendo mose chung' kor adiera. Ber ka ok wanywando ariyogo. Omiyo ka ji wacho ni kanisa, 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 gisetimo kama, gidhi otanda gi sirikal, ber ka wathego ariyogo eko. In kare kuom wacho ni ok kanisa.